koro gidonje maundu makamago. Ang'o minyalo tim mar mondo mi ogeng' maundu makamagi masani osebedo mang'eny ahinya e kaunti ma Kisumu? Wacho ni entiere gwenge duto e kaunti ma Kisumu kono. Aparo ni nego bed ni wadok chien kaka jok ma obet kuonde mopogre opogre, to nyaka wabet nyaka gi sirkal ma national government gi county government. Mondo waranga ne ni samwa waloso gi nyithindo nyaka gi rawera. Ang'o mwaketo manyalo puonjogi kaka ginyalo yudo pesa. Ang'o ma waketo gi ma ginyalo yudo kaka bende gi pachgi bende itudo maber mondo pachgi kik dhi e yo mayombre. Koro gik machal kamago nego beni e udi kuma ji ntiere, jonyuol bende gin ging'iso nyithindgi ang'o. Nyithindgi watch gik moko mopogre opogre. Videos ma nyithindo watch online gichal nade, to kuonde ma gidhiye gidhi kanye. Kawuono nyathina ng'isa kaka janyuol moro owe nyathi ma jahigni 16 ni odak kende, rango kaka onyalo dak migosi. To ng'ani bende odak mana migosi, to miyo mar nyathini bende odak Nairobi. Kwa jwang'o nyathini to onge gi kako chiemo. Obo chiemo nade to obo dhi e skul nade. Nyaka ang' orang. Koro mag bende arita marwa, jonyuol warange. To kowi bende wanyal rango kaka ntiere kaka wanyalo loso gi nyithindo e spaces mamiyo gi kaka ginyalo bedo gi dongruok gi tiegruok. Mane nyithindo lal to jonyuol bedo contribute kaka nyithindo lal. Ato nyaka sanista wanyalo wacho ni response mar jogo ma ochung' ne kata ma kedo koda njore e kaunti ma Kisumu chalo nade. Wanyalo chiwo ranyisi county commissioner ka achiel kod obila e kaunti ma Kisumu gisebedo ka girespond nade kotudore kod medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu, nikech waseneno ka cases gi medore, to kata obedo ni gimedore kawuono monjo ng'ato, kinya bende pod wawinjo komonj ng'ato. Jogo ma ochung' ne arita e kaunti